judiciary system ni ruling madigi digolocha mondo accept nikech it based on findings mag polling station a ruling kingio ruling mar 106 mar ilungo nangocha the petition mar Kerry 106 of 2016 negiwacho ni result madi wuok e polling station cha it is final makwadhi e Supreme Court kacha magi gik magidhi ng'iyo ka gigo notime yo maber kose yo mopogore to ka Supreme Court oyudo ni gigo notime yo maler then ng'amo yiercha jopiny aja kwa jopiny ni wayie tiyo gi ng'ano nikech piny ni en marwa waonge gi Kenya moro Kenya ni ema wantiere makwa kethe onge kamoro mwadhi dhi to kwada ng'eyo kaka tungni oketho piny wang'iye kaka Ukraine sani dhi piny rach kucho Somalia Ethiopia kae onego be nwang'iya alwora wagi to kwase ng'iya alwora wagi onego be ni inform our decision ni kwe kende ema nyalo kelo dongruok e piny mana kamano nyakoro monge jwa wantiere ka kod Vincent Madola mawan go ka paro maleo pod wamedo mana yudo ka